the senator for Bomet, aided by a North Rift leader, was given money to buy senators so that the Kericho governor is not impeached. Nyithindo mopuonjo gin nyithindo mosedhi high school, main secondary, to gi colleges, to gi nitiere modhi e TVET. Drums were destroyed, and that right now we have 2 suspects, and they are booked in Papunditi police station. Machiegni weche manyien mag kagi kacha, nyinga Milton Ocheng malo MCS Pradek ma kaunti ma Kericho owuok oko kendo lieko ni senators nochul dhogi bor mondo mi ogo ombulu maduok e apisi gavana ma kaunti no Eric Mutai e kinde ma bura ma thiche oko nochwal e nyim od bura mar Senate juma mokalo. MCS goyango ni gin gi chenro machielo ma thicho oko gavana Mutai ka bende gisiemo senata ma Bomet Hilary Sigei kuom donjore e siasa ma kaunti ma Kericho. MCS go oseo senators kuom reso Mutai kata odoko no omenda maromo milion 185 nolal e bwo telo mare. Ang'wen bang' senators reso yie mare kuom nimo, MCS Pradek mag kaunti ma Kericho sani wacho ni senators ne ochul pesa mar reso governor margi Eric Mutai. When we took the governor for Kericho County to the Senate, the senator for Bomet, aided by a North Rift leader, was given money to buy senators so that the Kericho governor is not impeached. We were the Senate. We saw with our eyes Senator Bomet calling one senator, each a senator to a room there, at the room, a corner there, at the corner there. I saw 24 senators being called to a room. They were given some envelopes, big ones. I don't know what was contained in those envelopes, but one senator was going in and coming out. By all standards, we sat in the entire time that you are in the Senate. What we saw, in fact, I am now convinced in future, if there will be a referendum in future, I will be one of the proponents that will be championing the Senate of Kenya to be, disbanded, because the Senate of Kenya is supposed to protect the interests of the people, supposed to protect devolution, but they are hating, corruption. Kagetua kod jofwamb weche boma Kericho, MCS go oparone Eric Mutai ni lweny manie kindgi pod dhi nyime ka gilando chenro machielo mar thiche oko kuom thuolo mar adek e bwo higni 2. We have never gone wrong in this game, and we have a very good roadmap on how to deal with him. We will deal with him on personal grounds. We will deal with him on constitutionality. We will deal with him in the regulation that will protect the resources of this resident, and we will deal with these staffs. E kinde bura mar gole apis chieng' tich abich juma mokalo, senators 23 ne ogoyo ombulu mar wito oko bura makamano e kinde ma senators 17 to ne ogoyo ombulu mar chung' kod od bura ma Kericho matero Governor Eric Mutai dala. To the senators who supported us, the 16 of you, led by Bonnie Alwale, who moved the motion, supported by Ledama, and voted by the other 14 senators, we say echo. MCS go bende osiemo senator mar kaunti ma Bomet Hilary Sigei kuom donjore kod siasa mag kaunti ma Kericho kaginyise mondo tiek midhiero mokwako kaunti mare ma Bomet mokwongo. Senator for Bomet, your governor is in custody now because of corruption. Don't be a man of double standards. On the other hand, you are fighting corruption in your own county. In this county, you are abetting corruption in this county. Basically because governor is your clansman. Where's the house is bwana? Mabiro bang duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC mako governor mar kaunti ma Bomet Dr. Hilary Barchok e weche mag mibadhi e chak jumani. Mutai ne otonye lak nyang' nyadiriyo bang' senators yudo ne onge kwan madwarore mag MCS e goyo ombulu mar thicho oko governor
e kinde mane MCS 33 mag kaunti ma Kericho ne ogoyo ombulu mar tere dala. Chris Owino, Ramogi TV. Nengo mar chiemb gwen kod onge mar chiro machiegni gin midhiero mosebedo ka thiro pith mag gwen ahinya te kind rowere ma pacho ka. Kuom mano, Ten County ma Siaya komakore kod josilwedo mamoko masiro pur mar ohala ochako chenro mar tiego rowere yore mag loso chiemb gwen e yo manyadala kod tudogi kod chiro. Kane oloso e sach tiegruok ma kamano, Nicholas Omondi ma en director mar Ecofarm ojiwo rowerego mondo odonji e riwruoge mag saga mag jopur mar resogi e lwet achudhe mowacho ni donjore uso gwen kendo ketho chiro. Gie kindeno, moko kuom rowere manoyudo tiegruok nonyiso geno margi ni pur kod ohala en achiel kuom yore makedo gi nok mar tije pacho ka koro gikwayo sir mowuok kuom piny owacho. Aseyudo lony mang'eny. Mokwongo kit lony maseyudo en kaka anyalo dongo ohala mara. Mar ariyo, gisebedo bende ka gitaya, tiende ni gi dho ngere wawacho ni BDS, gisebedo ka gitaya, gilima, gioro jogo man gi lony lima to nyisa bende kuonde ma okasebet kadhi maber. Mar adek en ni gisebedo ka, nikech ane ohala mar gwen, gisetuda gi ng'atno manyalo nyiewo kuma gwen ma koro weche mag chiro ok chanda, biro to nyiewo kuma gwen to dhi to uso. Thuolo malach rowere osebedo ka ywak ne gitiyo matek e weche mag pith kata pur, to chiro ema koro chandogi. Ma emomiyo koro Victoria Ecofarm kata Practical Action oneno ni mondo me otudre kata odonji tudruok kanyo endo kod Victoria Ecofarm mar mondo me koro wakonygi e sekta kata migawono endo mar manyo chiro ne gwen kaachiel kod tong' ma bende rowerego eko mayudo sir kowuok kuom Practical Action osebedo ka timo. Kochopo giko mar project ni somewhere around 2027, lengo marwa en ni wahakikisha ni vijendegi duto te are at least into business. Gitimo pur mar ohala mamiyo gi yuto kendo gi create employment, gindiko nyaka joma moko e gino magitimo. Ka en ng'ama puro, ondiko jomoko e puothe kanyo. Ka gin jogo ma use chiro, gindiko nyaka jomoko, to bende ginwang'o yuto kalure kod gino magitimo. Riwruok mar dinde pacho ka kata Interreligious Council of Kenya obago romo kod rowere ka thoro mar wach romono en twak kod lalruok e wi yore minyalo ti godo e tieko midhiero mar rowere kale. Romono mokelo kanyakla jotend din mopogore oyango ni thoth rowere nigi ich wang' kaluwore kod telo marach kod jogo matiyo arietha gi apisi mekgi wira ni mago e moko kuom gigo mamedo chwalo mibadhi. Kaluwore gi jakom mar Interreligious Council Wilbard Lago, piny owacho nyaka koro many yore mag twak gi rowere kod kete tim singo magisebedo ka gichiwo n'oganda jo Kenya kaka ranyisi mar telo makare kod kelo lokruok e pacho ka. What comes very clearly is that they are fed up with hypocritical leaders. Whether they are politicians, whether they are religious leaders, whether they are community leaders, they want leaders that, walk the talk. And that is why my call to the government is that we don't need more conversation. Kenya is full of conversations that have taken place, recommendations made, but they are not implemented. And anytime we tell the youth, come in for another meeting, they say, to do what? You are wasting resources, which will be supporting one young person or two to get some skills. So I think the time for talking is gone. This is the time for action. Duol makedo gi yedhe mamero ji e pacho ka Nakada oketho kendo puko kuong miuso tok chik ma lita 40,000 e chiro ma Papo Nditi e kaunti ma Kisumu kendo ndhiyo ji ariyo michich godo ni nigi tudruok gohala no. E kinde apedhano, Nakada katiyo kanyakla gobila ne omako lita 200 mag kuong manoseiki mane dhi e chiro, lita 5,000 mag molasses kod malo lita 35,000 mar kuong mane osechak loso to pok oikore. Nakada nosingo ni ok gibi yie ngang mondo kuong ma ok opuodhi ochop ir jopiny. Achije ariyogo manodhi odinegi e tesend obila ma Sondu Miriu kigeno chwalogi e doho. 2,000 liters of changa, then we have 3,500 kangara and more than 200 jerrycans and
drums were destroyed, and that right now we have 2 suspects, and they are booked in Papunditi police station, and some were missing, some ran away. And today we are here in Kisumu County, Nyakach sub-county, where we were leading a multi-agency operation against illicit brews, where we managed to arrest some suspects within villages in the sub-county. And the multi-agency team comprised of NACADA, the National Police Service, and members of the National Government Administration officers. And it is part of the Rapid Results Initiative that was given by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen, that within 100 days we should have operations that are targeted towards illicit brews and drug abuse in the country. So NACADA is living up to its mandate, and the suspects will be apprehended in court, and they will be arraigned to face the full force of the law. Maheo jopuonj 150 e kaunti ma Nairobi mande nomi barupe mamedo gi rang'iny mar tich kendo chwalo gi dhi tie kaunti ma Kitui koro buogo maduong' ne TSC telnegi kod jatend riwruok jopuonj Nat Bade ma Nairobi. Jopuonj go ywak ni thothgi gi oniang' kendo chal mar ngimagi ok nyal yienegi dar kendo dhi tie kaunti maboyo kaka Kitui. Gilieko ni mibadhi otiape duol ma TSC momiyo idaro jopuonj 156 kowuok e kaunti ma Nairobi nyaka Kitui e tam mar 3 sama sikunde odich ikore ne penj maduong'. Mike Kasina, chairman of Nairobi branch. Our only concern is when they promote teachers after stagnating for over 10 years, and instead of giving them promotion letters, they put a condition: you must go to Kitui. We are not against Kitui County, but it is because of the way teachers have suffered there. When they go to Kitui, they are taken to the remotest part, or at their age, or you can see the way they are. Actually, they are your mothers. These teachers are remaining with 2-3 years. We are having a teacher here who is having only 4 months. They will to appeal. When they appeal, when you go to the TSC, we are having brokers there. They ask teachers money. If they want to come back to Nairobi, they have to give them money. Yes. And already we have been giving report, and nothing happens. Joloch mag lig maduong' ma pacho ka FKF Police FC ochako maber kampen margi mar laro simbo mar Sekafa gi loch mar gonde 4-0 mane gilogo tim